Riwruok mar siasa mar Azimio obuogo mar bago ng'anyo e konde duto mapacho ka mar kwedo paro mar chik omenda ma higa mar 2024. E romo margi mar twak ewi paro mar medo usuru kokalo e chike omenda no, ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka wacho ni kweth makedo piny owacho tesre ok bi yie ne sirikal mondo kal chikno. Okwayo jood bura duto mag Azimio mondo kwed paro mar chik omenda no e seche ma ibiro chwale e nyim od bura. Your only dreams are how to make life even more difficult for Kenyans. Which other areas can you impart some pain on Kenyans until you get to the place where you are thinking of imposing taxation on bread and on motor vehicles which are overtaxed in the first place? This is a clarion call to the Azimio fraternity and all Kenyans of goodwill that we are ready to exercise our constitutional right under Article 37 of the Constitution of Kenya. That is the right to peaceably assemble, to demonstrate, to picket, and to present petitions to public authorities.